tingo panga jonyakach denono mbija taya nyakwar guoko cha pesa bang'e obro gomba ka gi Honorable Jared Okelo men member of parliament mar Nyando jaod bura ma Nyando yomi wagomba kana en nikech yiero koro chimo od bura gidhi manyo speaker to gi komiti bende gidhi manyo jotend komiti go gi nyaka jok madhi bedo e komiti kanyo en yuarruok mane kind Kenya Kwanza gi Azimio la Umoja obro penje ni to be gin gi namba moromo mar kawo speaker mar od bura mane penjo mobro penje bang'e lakini sani magi weche manyien ma wan go. We are the majority by law and will take all the seats. Tupatane bunge ndio wajue kwamba iko wanaume. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta ne obago romo mokwongo gi kweth Azimio la Umoja. Uhuru ojiwo jotend Azimio kata obedo ni Raila ok oyudo kom maduong'. Moses Wetangula kod Kenneth Marende dhi laro speaker mar od bura mamalo kaka Lonzo Musyoka gi Amason Kingi laro speaker mar Senate. The governor's house is going to cost us 44 million and the deputy governor's house is going to cost about 35 million. Total plus VAT is 79 million. County ma Siaya biro tiyo gi siling million 79 mar gero od governor kod jalupne. Orwako nyigwa Ramogi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Wachako ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne obedo gi romo mokwongo gi kweth jood bura mag Azimio la Umoja. Romo no mabende ne oyuor gi Raila Odinga otimore kaka mano mokwongo bang' yiero maduong' mane okawo William Ruto kaka jaloch e piem mar laro kom jatend piny Kenya. George Bati leronwa wachni. E rombe mokwongo gi jood bura moyiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya bang' do ng'ado bura wi ombulu mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owacho ni oikore mar chiwo telo ne jatelo moyier tich ariyo mar juma manyien. Kata kamano en gimong'eyo ni Raila Odinga e jatende mar siasa. Romono mar winjruok kaka Azimio dhi tayo chenro mag od bura mamalo kod mano mar Senate mabende noyware go gai mar Azimio Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Jokanyo mag Azimio singo mar tiyo e twech achiel kendo kedo ne ratich oganda jo Kenya kokale od bura. None of us is available for sale. None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes under the Azimio coalition. Sisi ndio tuko kwa serikali. Sisi ndio majority. Na tutasimama na hilo, tutaenda bunge kesho na tunaambia Kenya tutasimama na haki ya wananchi. Giseo jood bura manyocha ni oteto ng'wech modare Azimio ka giwacho ni giketho chik mar riwruoge mag siasa. Provisions that are given is that the pre-election coalitions are supposed to stand until after 3 months. So whatever they are doing is against the law. They should wait until after 3 months, and I don't see us holding a ransom the responsibility of Parliament on Parliament going into recess so that we let 3 months lapse so that people can form coalitions. We are going to move on as a country, and we want to serve our people. We want to serve the nation. Senator Manarok Ledama Olekina osingo ne joma nogo ne gyombulu ni gidhi kedo motegno ka ochamo nyadhi ni en gadier ni gidhi yudo loch lemo mag jotaa twak e od bura mamalo kod mano mar Senate. We want to assure Kenyans that who voted for us under Azimio that we shall remain in Azimio. The Azimio coalition is standing firm, and it will take the leadership of the National Assembly and also the Senate. And there is no parliament which will be postponed for 3 months so that that time can end so that they can come in and take leadership. We are the majority by law and will take all the seats. Tupatane bunge ndio wajue kwamba iko wanaume. Ka Uhuru Kenyatta to medo mana kwayo jood bura mag Azimio mondo nyis ni gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kendo kik gindhog riwruogno nikech otang' negi omenda gi kweth magidhi piem godo e od bura. Kweth mar Azimio la Umoja koro yango ni gidhi siro lwedo jochung' magi madhi laro kombe ariyo mag speaker e od bura mamalo kod mar Senate mar neno ni gibedo gi teko kod oteku mar tayo chenro magi e od bura mamalo kod mano mar Senate. E pachoka, George Bati, Ramogi TV, Kajiado County.
Jatend Kenya moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nobago romo gi jood bura mag riwruog Kenya Kwanza. Burano ne obagi ne ikruok ne chenro mag od bura to ne otimore kar jot mar jalup jatend piny Kenya ni Karen. E romono mane otim e yor apanda, kweth Kenya Kwanza nobedo gi twak ewi kaka gidhi piem gi jood bura mamoko kendo yudo telo mag od bura. Kokale kare mar mbui matudruok, koro Ruto nowacho ni romo margi makawuono bende en mana mar keto ikruok ewi kaka gibiro tayo chenro mag dongruok ne jo Kenya. Romo no bende ne oyuor gi jatend ANC Musalia Mudavadi, jatend Ford Kenya Moses Wetangula kod governors moyier ewi riwruok mar Kenya Kwanza. We have made a commitment that to improve oversight over our government and to give greater opportunity for legislators like yourself to interrogate what we are doing as government, our CSS, we are going to change the standing orders, hopefully, so that our CSS can come to the floor of the House and answer to your questions. Ng'wech mar laro kom mar spika e od bura ma malo kod mano mar Senate koro kayo. Jo od bura ikore e kweth magi mag siasa ka piem mapek ni kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Amen mar siasa ochomo od bura maduong' kod mano mar Senate. Pek mar kweth mag siasa koro idhi pim odiechieng' makiny ka ute bura ariyo gi dhi yiero spika mekgi. Kom mar spika mar od bura mamalo kod mano mar Senate oywayo jochung' mathoth ma kwan gi ne pok ong'ere sama ne wadhi e yamo. Kata kamano piem mapek dhi bedo e kind kweth ariyo mag siasa, mano mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya. E kom mar spika mar Senate ng'wech mapek dhi bedo e kind Kalonzo Musyoka mar Azimio kod Amason Kingi mar Kenya Kwanza. E kom mar spika mar od bura maduong' ng'wech dhi bedo mapek e kind Moses Wetangula mar Kenya Kwanza kod Kenneth Marende mar Azimio la Umoja. To kwan chalo nade e od buche ariyogi? E od bura mamalo duond bura mar UDA ni kod jo od bura 144, ODM 88, Jubilee 27, Wiper 26, UDM 9, ka duond buche modong' nigi jo od bura achiel moro ka moro. Kwan gi medo kod jo od bura ma ogwel kod duond buchegi. UDA ogwelo jo od bura 5, ODM 3, ANC 1, Jubilee 1, UDM 1, Wiper bende 1. Duond buche gi oriwore bwo kweth ariyo mag siasa mondo ji umbi magi od buche manyiso ni Azimio la Umoja emotelo kod kwan jo od bura 168, iluwe kod Kenya Kwanza 167, jo independent gina 12. Duond buche modong' nitiere kod jo od bura achiel manyiso ni jo od bura duto gin 349. Kawadhi od bura mar Senate ma en kwan senators kaka noyiergi. UDA 32, ODM 20, Jubilee 5, Wiper 4. Duond buche modong' nitiere kod jo od bura achiel kachiel duto gin senators 67. Kwan senators mogwel gi duond buche gin UDA ogwelo senators 10, ODM 7, Jubilee, UDM, Wiper ogwelo ja od bura kata senator achiel moro ka moro. Duto gin senators 20 mogwel. Makoro nyiso ni Kenya Kwanza ni kod kwan senators mathoth ka gin 34 kiluwe kod Azimio la Umoja mochung'e 32. Chenro mar yiero spika biro timore od bura ma Senate kod mano mamalo tok jo od bura chamo moma mara PC. Watakao kuwemo katika uchaguzi ule watakuwa ni ambao watakuwa wameteuliwa na uchaguzi ule utaendeshwa kwa siri. For you to be declared elected speaker, you have to garner the support of 2/3 of all members of the National Assembly. So that is 2/3 of 349. If no candidate is supported by the 2/3 of all members, we'll go to the next round. In this next round, only 2 candidates participate. The one with the highest number of votes and the one with the next highest number of votes. If they are tying, all those 2 are tying, will go to the next round. In the next round, the member who gets the highest number of votes, that is the one who is elected. If they tie again, we will continue until one member emerges as a winner. Wege duto koro menyo od bura ariyogi. Imanyo jal mabiro kawo kar Justin Muturi, mane en spika mar od bura mar 12, kod nyawadgi Kenneth Lusaka, mane en spika mar od bura mar Senate mar 12. Simpros Okinda, Ramogi TV.
Chenro mar ikruok chamo muma mar senators kod jood bura mamalo timore kawuono motelo ni romo mokwongo mar jood bura madhi bedo kiny. Wenge menyo piem mapek madhi bedo e burano kar maen bura mar od bura mar 13 masani ni kod kweth ariyo madongo mag siasa magin Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Bende Chris Owino nigi ler mar wachni. Ikruok ne romo mokwongo mar od bura mar Senate ochopo e ng'ende chieng' tich adek. Senators moyier oyudo thuolo mar chwalo otese maggi kaachiel gi luomo chike matayo twak mag od bura mar Senate. E komachielo, karende mag od bura mar Senate bende ne keto okenge mogik motelo ne chamo muma mar senators. Sanduge mag goyo ombulu bende inono mar neno ni onge ombulu moro amora ma olwar eigi. Bang' chamo muma, chenro mokwongo dhi bedo yiero mar spika kama piem mapek mar siasa kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi yangore. Kenya Kwanza ochwalo nying gavana machon ma Kilifi Jeffa Amason Kingi ka Azimio to siro lwedo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Moko kuom chenro ma senators chano miyo mahinogi oting'o loso chike madhi bero kendo rito telo mag gwenge, neno ni piny owacho mag counties otiyo maber kod omenda mag jopiny kaachiel gi tieko ywarruok mosebedo kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties. Wadwa ikore mondo walos office mar county mabiro yawo Kisumo mondo tine ji ma Kisumo kendo mondo wachak tich mar oversight mar ng'iyo ni to county government ma Kisumo tiyo nade. Ma en tich madhi tiyo maduong' mondo ji Kisumo wang'i yo mar yore mag pur maber, yore mag lupo o fisheries maber, yore mag energy, yore kaka pesa momi county tiyo te e migepe te, ndeche miloso, kaka miyo ikonyo jopur gi joma timo tije moko e Kisumu County. Bring on board, wealth of experience on implementation of devolution as pioneer governors that started devolution and served 2 terms, and now coming in as a senator. Ours is just to make it better, adding the experiences we've had to see where we need to bridge and help and make it better. Our mission is to strengthen devolution. Senator Mabusia Okia Omtata wacho ni nitiere dwaro mar loso chike mar bugo apisi mar governor kaka yo mar tieko lweny makinde ka kinde e kind governors kod MCAs. Things I want to really address is to enact proper legislation on impeachment of governors. I feel governors are heavily exposed and the impeachment structure is not airtight. It allows for a lot of political machinations and witch hunting. So I would really want that the thresholds for impeaching a governor be set in law and be airtight. E od bura mamalo Azimio ema otelo gi jood bura 168 ka Kenya Kwanza nigi jood bura 157. Kenya Kwanza nigi senators 24 ka Azimio la Umoja to nigi senators 23. Bang' pimo mbi margi mar siasa e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, riwruok mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi pimo tekogi kendo chieng' tich ang'wen e kinde yiero mar spika mar od bura mar Senate kod mar od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Senate Chambers, Nairobi. Gikone to koro duol matayo yiere pacho kae men IBC ochapo nyinge jood bura mogwele ute bura ma pacho kaendi. Listi no tingo jood bura mogwele od bura mamalo kod mag Senate bende. Judith Omondi nigi ler mar listi no. Duol matayo yiero e pacho kae IBC ogolo lipot kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho ewi jood bura ma ogweli e pacho kae. Ma kuma oriwo jood bura mag Senate kod mag od bura mamalo. E listi mar jood bura mamalo, jokanyo mag duond bura mar UDA gin ji 5. Ma kuma oriwo Jackson Kipkemoi, Teresia Wanjiru, Abdisirat Khalif Ali, Dorothy Muthoni kod Joseph Wainaina Iraya. Duond bura mar ODM ne omi thuolo mar ji 3. Irene Nyakerario Mayaka en achiel kuomgi, John Mbadi kod Haron Mohamed. Duond bura mar ANC oyudo thuolo mar ng'at achiel ei kombe mag od bura mamalo. Mano en Joseph Hamisi Denar. Duond bura mar Jubilee manie bwo umbrella mar Azimio ne oyudo thuolo mar ng'at achiel bende. Ma en Sabina Wanjiru Chege. Duond bura mar UDM
oyudo jal ma ogwel achiel, mano Suleika Harun. Duond bura mar Wiper pod ok omi thuolo kaluwore gi chik mane ogol kod doho. Od bura mar Senate, jood bura mamine. Duond bura mar UDA oyudo thuolo mar ji 8. Magi gin Veronica Waheti, Miraj Abdillahi, Roslinda Tuya, Gloria Magoma, Joyce Korir, Karen Nyamu, Peris Pesi Tobiko, kod Maureen Tabitha Mutinda. E Senate ka, duond bura mar ODM ni kod thuolo mar ji 5. Beatrice Akinyi Oyomo, Catherine Muyeka, Hamida Ali, Betty Batuli kod Beth Kalunda. Ng'at achiel kende ma ogwele od bura mar Senate kowuok e duond bura mar Jubilee, ma en Margaret Jepkoech. UDM bende ochiwo ng'at achiel e od burano. Mano en Miriam Sheikh Omar. E od bura mar Senate, duond bura mar Wiper oyudo Shakila Abdalla Mohamed. Rowere 2 bende ne oyudo thuolo e od bura mar Senate. Ma kuma oting'o Hezena Lemaletian mar ODM kod Rafael Chimera mar UDA. Jogo man kod ng'ol mopogore opogore bende omi thuolo. Ma kuma oting'o Crystal Kagehi mar ODM kod George Mungai mar duond bura mar UDA. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni ogai mar doho Martha Koome opuoyo okenge ma Kenya osegoyo e jiwo ratiro kendo luwo chike matayo piny. Koome wacho ni okenge ma Kenya koro osegoyo koro keto piny kama ber mar rito ratiro mag migepe duto. Koome noloso bang' ka nyocha otelo ne joyal buche mag doho mamalo mogik e puodho yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya mar 5. But that God who saved me that time has held me by his palm, being respected now not only in the region but in the entire Africa and even the whole world, saying they are looking upon Kenya for leadership and also for independent institutions, especially the institution of the judiciary. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve. Magikruok chamo muma mar jatend Kenya moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua notimore e alap ma Kasarani odiochieng' mar 2 kawuono. Jolweny notimo ikruok margi ka komiti matayo nyasi no bende ne pango kaka ji biro bet e nyasi ma tarik 13 dwe ma wantiere ni. Odiochieng' no ma en tich 2 mabiro no yangi kaka chieng' yueyo mondo mi ochiw thuolo ne ji mabiro yuoro e nyasi no. Nyasi no oyaw ne jo Kenya duto kendo kanyo ema Ruto biro yudo thuolo mar chako tich ayanga kaka jatend Kenya mar 5. We want this event to be flawless. We want this event to send the right message to Kenyans that we are ready to work. And so far, we've walked around with the senior officials here, and we are very happy with what we've seen. We are a team from the former Deputy President's office, and I've been working with him, and so far so good. We have made a few changes to ensure that there's proper flow of traffic and proper flow of the VIPs that will be coming here. Aya koro wadhi yue mano machuok kwa duogo to wadhi go mbaka gi jaod bura manyando ilo ni Honorable Jared Okello. Kiny gin gi yiero e ud bura maduong' mar Senate kendo National Assembly bende nitiere yiero. Wabo penja ne to be gin gi namba moromo mar yudo jotelo makanya. Osechopo studio ka mane mbaka mondo go kode kidhi mabor ahinya. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano dina *120#
aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel hash. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11, and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Na nikuwa Ramogi erokamano kuom keto Ramogi TV ka ndio Honorable Jared Okelo ni kodwa ka mheshimiwa Manyando erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Wadonjo mana ng'iendo wach. Be un gi oteku moromo mar kawo telo mar od bura? Erokamano. Yiena mos jokanyana. Oganda duto kan. Kuonde ma gintie otieno masani no imore uru amora ahinya kuom duogo studio ne odiochienga mokwongo bang' yiero. Ne an kaka ne pok wadhi yiero kane uchaku neno ni ber mondo waduog wago mpaka kaka joka ng'ato. Wan kod romo kawuono, romo mane wan kod jotendwa manie parties mopogore opogore mar Azimio. Jubilee ne ker mar Kenya, President Uhuru Kenyatta ne nitiere, Wiper ne Kalonzo Musyoka ne ni kodwa, ODM ne wan kod Baba mane obiro, kaachiel kod yawa mamoko. Wach maduong' mane walose en ni to lweny ma wan godo odiochieng' makiny e od bura ere kaka wang'ado rieko mar yude. Nikech kanyo wawuok e yiero nyo Azimio duto nyo ni kod wajumbe 169 ka Kenya Kwanza nyo ni kod 158 mage joge gi manyo gin godo. Bang'e no nyaka nyocha lendo ma ok wadwar en ni